Makiny bende wantiere koda ripotawa ma nitiere e gweng' eko ma Opoda Farm mano ka Nyiro Bondo ma bende wabotudre godo omiwa ni to chenro chalo nade otieno masani kanyakla kodgi odiochieng' makiny. Weche mamoko ma bende wantiere godo en ni ringre Raila otieko safar mare kawuono tok chopo dalane mantiere Opoda Farm Bondo e kaunti ma Siaya kama orwake kod familia mare, jotelo kod jopiny. Miche gi miche mag oganda ogo tach oko mar dalano mar neno ringre Raila motelo ne nyasi mar ik mare ma kiny itimo mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga mantiere Bondo. Mano kapok odhi ike Kang'o ka Jaramogi bath wuon mare. Simfos Okinda gi ler mathoth. Atazikwa kesho. Safar mogik mar ringre Raila Odinga nochakore e alap ma Jomo Kenyatta Mamboleo tok neno mar arieya manochakore kar saa 3 okinyi. Thuolo machuok tok saa 10 mar midhiambo, ringre mar Raila Odinga nodonjo e dalane e pap ma Opoda Bondo, safar mare mogik. Ringre mare noyudo luor makende kowuok kuom jolweny manokelo ringreno kod ndege moyiedhi mar jolweny kowuok e alap ma Jomo Kenyatta boma ma Kisumu. Gikanyo ringreno nokow kod jolweny gi jotend kanisa nyaka kama noyiedhi ne ringreno. Gikanyo anyuola mar Raila kotelnegi kod jaode Mama Aida Odinga, nyare Rosemary Odinga kod owadgi Oburu Oginga nochuo wang'gi kuom ringre ka gimiyo Raila luor mogik. Wan josakwa ok wan jomotarore. Noluwgi kod jotelo mamoko kamoting'o gavana ma Siaya James Orengo kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga. Cabinet secretaries manit Tok mano obedo thuolo mar jopiny maneno jatendgi mane ging'eyo matut kendo hero. Chenro mar kunyo bur nodhi nyime e dala mar Kang'o ka Jaramogi, kama kiny ringre Raila ne kane mogik tok alam ma ipango bagi e kar tiegruok ma Just. Simfros Okinda, Ramogi TV. Min od mosenindo Raila Odinga mano mama Ida Odinga ojiwo oganda mondo obed gi kwe moloyo to e kinde ni ma chenro mar iko Raila dhi nyime. Kolose e dalane ma Opoda Farm oyudore Bondo County ma Siaya, Ida okwayo oganda mondo kik kel tulo e kinde ma giyudo thuolo mar neno ringre